Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Aduoko ne Jehova erokamano seche machalo kamagi. Adwaro ni mondo walam Jehova kapok wachako. Kamoro amora intie kul wiyi piny mondo wadwok ne Nyasaye erokamano. Jehova in Nyasaye ma jaber, in Nyasaye ma jang'wono, in Nyasaye makelo geno. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi kuom miyowa thuolo e Lolwe TV mondo mi wawinjre kendo wapor wach Nyasaye gi joneno maga. Duong' kod pak odong' e polo malo nikech Nyasaye ma ok lokre. In Nyasaye matimo mabeyo, in Nyasaye maparo nyaka ji tieng' nyaka tieng' mar ang'wen. Nyasach kwe, gweth mari mondo iol kuom jogeni seche machalo kamagi nikech wamiyi duong', in Nyasaye manyalo, Nyasaye ma ok lo. Duong' kod pak odong' e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Aduoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi. To kuom yangruok mara, adwaro ni mondo awachi kapok achako wach mar Nyasaye. Iluonga ni Pastor Sam Boy, an e dala mar Nairobi kuma atiye tich wach Nyasaye. Antie e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International To wantie kamoro ni Kangundo Road. Iluonge ni Cathedral of Praise Kangundo Road Worship Center. Kangundo Road ochakre Outer Ring Road to ringo nyaka Kangundo Road, Ukambani, Machakos County. To ka in e barabara no, nitie kamoro iluongo ni Kayole Junction. Kisekalo Kayole Junction, tiringo mana matin tu tichopo Njiru. Njiru kapok ichopo center wuon wuon, badi koka achwich nitie petrol station miluongo ni Ola. Ola Energy en petrol station, kanyo ema ilorie. To toke kanyo karibu mita mia, mia, mita 600 ema kanisa nitie. Iluongo ni Kangundo Road Worship Center, Cathedral of Praise Ministries. An a Homa Bay County kuma nonyuola, Ndhiwa Sub County, Asembo Kanyikela. Adwoko ne Nyasaye erokamano thuolo machalo kama, janeno mara. Adwaro ni mondo wadhi e wach Nyasaye. To kapok asomo, to adwaro ni mondo agweli e yawo kanisa man Njiru. Wasebedo ka wachokre kanyo to pok wayawe officially. Iluongo ni launching. Wabiro bedo gi launching tarik 6 dwe mar 12 higa 22, higa 20 iluongo ni 2020. Duong' kod pak odog ne Jehova e polo malo. Adwaro ni mondo adhi kachiel kachiel e wach Nyasaye. Nitie wi wach madwa wuoye miluongo ni sama weche tek. Mano e wi wach madwa wuoye kawuono. Muma nitie kod weche mang'eny. Muma owuoyo e gimoro amora mantie e piny ka. Onge gimoro ma e piny ka ma Muma ok omulo. Obed ngima dhano, Muma osewuoye. Obed kaka dhano nyalo dak, Muma osewuoye. Obed kaka dhano nyalo bedo kod loch e wi gimoro amora, Muma osewuoye. Obed kaka dhano nyalo pako Nyasaye kata tiyo ne Nyasaye, Muma osewuoye. Kata gik maricho ma Nyasaye ok orwako e kit ngima dhano, Muma osewuoye. Muma owuoye gimoro amora chakre chakruok nyaka giko. Muma nitie gi weche kata kaka piny nochakre kendo kaka piny biro rumo. Muma nitie kod weche kaka dhano chakre kendo kaka dhano rumo. Muma nitie kod gik mang'eny. Entie kod puonj to entie kod chike. To entie nyaka gi moko machiwo ne dhano iluongo ni ochiko dhano e yore makare monego dhano obedie. Koro kawuono antie kod gima wa, wi wach ma adwa wuoye ma wacho ni sama weche tek, joodwa weche nyalo bedo matek ei dala, weche nyalo bedo matek ei oganda, weche nyalo bedo matek ei ot, weche nyalo bedo matek e kit ngima ng'ato, weche nyalo bedo matek kata kar dak, weche nyalo bedo matek kata kar tich, weche nyalo bedo matek kata seche ma ji dhi e wuoth. Weche tek ga ndalo duto, weche dhi kabedo matek. To Muma wacho nang'o? Adwa wuoyo kuom seche ma weche, te, weche tek. Kuom weche sama weche tek. Muma wuoyo kuom ng'at moro iluongo ni Hezekia. Hezekia ne en ruoth mar Juda, mana kaka mwacho ne piny Israel nopogre nyadiriyo, mamalo to gi mamwalo. Ne nitie piny mar Israel, piny ma nigi ruoth mopogore, to kod piny Juda ma be nikod ruoth machielo. To Muma wacho ni Hezekia ne en ruoth mar Juda. To Hezekia notiyo ne Nyasaye gi, gi, gi chunye duto te, kendo notiyo ne Nyasaye gi mwandune kaachiel kod tekone. Miyo kane thone ochopo, Nyasaye ne ok dwar ni mondo Hezekia otho ka ok onyise ni dhi tho. Okwongo ooro ne jatichne miluongo ni Isaya. Okone dhiyo imany jatichna Hezekia ma ruoth. To kone ni tho to en otho. Tuo momakeno en tuo madhi nege. To Hezekia kane owinjo wach kowuok kuom Isaya, nochiko ite maber kowinjo wach Nyasaye nikech nong'eyo ni Isaya en jatich Nyasaye ma Nyasaye tiyogo. To kendo weche ma Nyasaye osebedo kawacho ne Isaya, to ma, ka Nyasaye osebedo ka, ka fwenyo ne Isaya to Isaya wacho ne timorega. Miyo ka Nyasaye nooro Isaya kuome, to winjo weche ma Isaya onyise. To Hezekia kaka ruoth mane winjo Nyasaye kendo tiyo ne Nyasaye kendo noluoro Nyasaye owacho ok odwoko Isaya to olokore e kitanda kama ne nitie mane otuoye. Matinde dhano wacho ni wawere wawere gi Nyasache. Mano ng'at mosehewore. Ng'at mohewore ma ok nyal wuoth kendo ok nyal chung' e kitanda. Muma wacho maber ni nolokore e kitanda mong'iyo kor ot to lamo Nyasaye to kendo paro ni Nyasaye gik moko duto mosetimo moko ni Nyasaye ni ma gi ma Nyasaye asetimo nikech duong' mari ma gi ma Nyasaye asetimo nikech luor maluorigo ma gi ma Nyasaye asetimo. Wach Nyasaye nowinjo Hezekia. To ka Isaya nosewuok Pod en e laru, pok odhi oko, pok okalo gate. Pod en e laru mar od Hezekia. Wach Nyasaye ochako loso gi Isaya. To kone ni dog e ot, dogi ir Hezekia. Tikone, ikone ni awinjo ywak mare. Kuom mano, Amede higni 15. Weche nokethore kuom Hezekia. To kane odhi lamo Nyasaye, Nyasaye nochako mede higni 15. To pare Nyasaye nosekoni ni ket odi obed ket odi ik odi nobed maber nikech idhi tho. Nyasaye nowinjo lamo mar Hezekia mano oloko ma Hezekia ne ok otho kuom higni 15. Muma wacho niya, Adwa somo kodi wach mar Nyasaye. Muma wacho niya, Isaya. Wasom Isaya. Isaya. Kapok asomo Isaya, wasom Ruodhi mokwongo. Ruodhi mar ariyo, 18. Muma wacho niya, Ruodhi mar ariyo 18, koko biro somo Isaya bang'e. Muma wacho niya, e higa mar adek mar Hoshea wuod Ela ruodh Israel, Hezekia wuod Ahaz ruodh Juda nochako loch. Ne en gi higni 25 ka nochako loch mi nolocho higni 29 e Jerusalem. To nying min mare ne Abi nyar Zekaria. Kendo notimo makare e nyim wang' Jehova koluwo tim duto mag Daudi kwar mare. Nogolo kuonde moting'ore kendo noketho gik maket, mi nong'ado yiend Ashera kendo nong'inyo thuond mula mane Musa oloso. Nikech noyudo nyithind Israel wang'one ubani nyaka ndalogo, mi noluonge ni Nehushtan. En to nogeno Jehova Nyasach Israel. Muma wacho ni Hezekia nogeno Jehova Nyasach Israel. Nyaka ne onge ng'ama chal kode e kind ruodhi duto mag Juda kata ma bang'e kata motelone. Nikech nopadore kuom Jehova chutho, ne ok oweyo luwe, to norito chikne mane Jehova ochiko Musa. Haleluya! Muma wuoyo kuom ng'ato miluongo ni Hezekia ni nogeno kuom Nyasaye nyaka jok mane lamo nyiseche ma shera gini mag nyiseche mane giketo negi nyaka kuonde man malo miluongo ni madhabahu sinagogi ne giketo nyaka mag lamo jochiende nyaka mag lamo nyiseche manono ma giketo nyaka mula ma giketo nyaka gigolo ne nyaka chiwo gitimo ne nyaka misango To Muma wacho ni en nodhi moketho gigo duto te. Nikech nogeno kuom Nyasache. Nodhi moketho gigo duto te nikech nong'eyo Nyasache. Nogeno gi, noketho gigo duto te nikech noluoro Nyasaye ma Jehova. Muma wacho ni nikech notimo kamano, Nyasaye ne ok oweyo Hezekia. Nyasaye ne ni kode kuom tich duto mane otimo. Noluwo chike mag kwar mare Daudi. Inyalo paro ka Musa noloso thuond mula ei thim. Mama wacho maber ni ng'ato ang'ata mane ong'iyo thuond mula, mano diere mane gin e thim, thuonde ne nitie mager mane kayogi, to thuol kokayi titho. To Muma wacho ni Nyasaye nokone Musa mondo olos thuond mula. Ni to thuond mula no ng'ato ang'ata mabiro ng'iye, koka thuol okaye, en ochangi, en oyud ngima. Koro bang' tho Musa, nyaka higni go te, Muma wacho ni koro nyithind Israel nolokre koro lamo thuondni. Mula cha ne pod nitie. Tije noserumo diere ka. To koro nyithind Israel okawo thuond mulani, giwuothogo kendo gilame kaka Nyasaye. Matiende koro giloko kaka Nyasachgi, giweyo Nyasaye mane ogologi e piny Misri. Muma wacho ni Hezekia nokawo nyaka thuond mulano moketho mowang'o nikech nowito nyithind Israel. Koro kar geno kuom Nyasaye mangima, gigeno kuom thuond mula. Ma ndalone mane otiye tije nosekalo. Mowuoyo kawacho ni ne onge ng'at machal kod Hezekia e kind ruodhi duto mag Juda, kata manotelone, kata manoluwe, ne ok oyudre moro mane tiyo tich Nyasaye kaka Hezekia. Miyo ka notuo mochiegni tho, to neno ka weche koro tek e kit ngimane, omoko e kitanda ok onyal chung'. Ochuno Nyasaye mondo odhi oor jatichne Isaya dhi kone Oket ode kanyakla nikech ok odhi chango, ok odhi kwo. Sama weche tek, itok kuom ng'ama nade? Ng'ano migeno kuome seche ma weche oluori? Seche ma lweny ger e kit ngimani, seche ma lweny ger e odi, seche ma lweny ger kar ka tich mitiye, seche ma lweny ger Iringo kidhi kon mane? Ichomo kure? Mowuoyo e bug Isaya 31 mowacho kama: Yaye jogo madhi mwalo Misri mondo giyud konyruok. Nitie jogo mochomo Misri kuma ne jo-Israel oseaye. Nyasaye nosegolo nyithind Israel Misri, mokawo ng'ado korgi Nam Makwar, mong'ado korgi aora Jordan, moterogi nyaka Kanaan. Muma wacho ni to kare nitie jok moko pod lidho chako dok kendo Misri. Yaye jogo madhi mwalo Misri mondo giyud konyruok. Donge ineno? Gimomiyo ok inyal dhi maber, gimomiyo ok inyal yudo konyruok kind ngimani en ang'o? En nikech idok Misri kuma ne ji oaye. Misri ok dogie nikech kucho ne ji oaye. Gik mane nitie Misri ne ji oweyo te. Ma ji osewuotho gi Nyasaye mosechopo piny ma piny mopong' gi chak kaachiel kod mor kich. Idok Misri idhi timo ang'o? Idok e twech kendo. Nikech Misri en dala mar twech. To Kanaan en piny mantie thuolo ma ji nitie kod loch margi. Jomoko pod ok Misri, gidok e twech kendo. Yaye jogo Madhi mwalo Misri mondo giyud konyruok, maparo ni ambuoche nyalo konyogi. Ambuoche gin geche mag lweny. Giparo ni ambuoche mag jo-Misri ka nyalo konyogi. Adwoko ne Jehova erokamano. Nikech e piny Israel kata kane gia kata jo-Israel kata kane gia Misri ne gionge kod ambuoche. Ne gionge gi gige lweny. Ne gionge kod geche mag mach. Ne gionge kod jolweny. Nyasaye nogologi gi bade korieyo. Teko margi mar wuok Misri ne en Nyasaye. Muchgi mane giwuothogo e kor ei thim ne en Nyasaye. Kane gikalo nam makwar ne en Nyasaye. Ne ok gigeno kuom gima chielo, ne gigeno kuom Nyasaye. Gimoro amora koro timore, giringo ir Musa ni to Nyasachi mane ogolowa e e twech ni kanye? To Musa lamo Nyasaye, to Nyasaye biro to reso jogene. Misri ne nitie gimoro amora mane ginyalo dwaro. Kendo ne gin gi right mar dong' Misri mondo kik giwuogi. Ne nitie chiemo. Ne nitie kwe. Ne nitie gimoro amora mane gidwaro. Nyaka arita noritgi maber kuom jasikgi. Ne ok nyal mulogi. Nikech ne nitie joge lweny motegno. Kaachiel kod gige lweny, Misri ne ginyalo bet abeta. To Nyasaye noneno chandruok mane gin go. Kane gin e piny twech, to koro abiro golou. Abiro golou gi bada motegno. Ne ok gigo lweny moro amora gi jo-Misri. Nyasaye ne kedo negi. To koro sani nitie jok madwa dok Misri kendo. Idhi omo Misri. Misri en kar twech. Misri en kar chandruok. Misri en kar tho. Misri en kama onge konyruok. Nikech jogo dok Misri ka giparo ni giyudo konyruok. Konyruok onge Misri. Misri giparo ni ginyalo yudo. Giparo ni ambuoche nyalo miyogi kony. Ok bi ritogi. Nikech kucho ne ji oseaye. Mageno geche nikech ging'eny kod ji ma idho ambuoche nikech gin gi teko to chunygi ok ogeno Ng'ama Ler mar Israel, ok gidwaro penjo Jehova. Iwinjo kama chandruok bedega? Seche ma piny osemoko, ma wach osemoko kod ng'ato, ok odwar penjo Nyasaye, ok odwar penjo Jehova. Muma wacho ni ok gidwar Ng'ama Ler, ok gidwar penjo Jehova. Nyasachgi mane ogologi Misri. Nitie dhano mang'eny ma Nyasaye osekonyo. Nyasaye osekalo kodgi kuonde matek. Nyasaye osekalo kodgi e thim. Nyasaye osewuotho kodgi mokalo kodgi aoche madongo. Osekalo nyaka kodgi gode madongo ma Nyasaye ogogi loka kocha. To kochopo kocha to wiye wil gi Nyasaye mane okonye cha. Kae to koro ochako oduogo chien. Ochako timo timbe magalagala ma Nyasaye ok oyiego. Iyudo ka ng'ato Nyasaye adieri onyuole e ot ma ji oyie kendo ong'eyo Nyasaye. To kosebedo ng'at maduong' to chako mako osiep gi jok ma kata Nyasaye gikia. To chako ywa nyaka pache machak tere kuonde ma ok owinjore odhiye. Ma kae to weche kosemoko kuome, koro mondo mi chak oduog oring kuom Nyasaye, ikone ni ae, ang'eyo kama konyruok inyalo wuoke, bi ateri. Nitie ng'ato moro ma kama kama kama, oneno, obiro konyi. Nikech ang'o? Nikech iseweyo Nyasaye. Koro idhi kuonde miparo ni konyruok nyalo bede, to kuondego te onge konyruok. Muma wacho niya, ambuoche ma ng'ato nyalo paro, ambuoche gin geche, geche mag faras mane joka kedogo. Ambuochego chalo ka ng'at moro mogeno kuom gige piny, koparo ni gigo ema biro konye. Donge waseneno dhano tho? Obed gi pesa otho. Obed gi somo, en gi profesa, en profesa chi en gi degrees adi, kata obed gi degree 20, tho tibiro tho. Kikia Nyasaye ti ibiro chomo kure? In gi pesa migero nyaka gorofni, ibiro chomo kure kitho? Donge waseneno ka githo kata Kenya ka? Gisetho mang'eny moko iwang'o. To se ka osewang'i tichomo kanye? Chunyi ma Nyasaye odichgo cha, chunyi ma iye ma Nyasaye odichgo cha, ibiro dhi kon mane ka ok ning'eyo Nyasaye? Afadhali ing'e Nyasaye, kata ka en gimoro to ing'e Nyasaye, isomo ing'e Nyasaye, In jatelo, in e ofis maduong', ing'e Nyasaye. Nikech biro chopo kama koro gik moko duto mineno ni beyogo, gik moko duto mineno ni oromore kodigo, gik moko duto mineno ni in ema inyalo bedogo go, gik moko misungo ne jigo, biro chopo kama gilokre kodi ma girum. Nikech gin mag piny. To gige piny nyaka dog ne piny. To mag Nyasaye to siko manyaka chieng'. Ok lokre, ok rum. Muma wacho kama. Muma wacho kama. Excuse me. To bende, to bende oriek, mi nokel weche maricho e piny, mi ok nolok weche, wechene. To nochak lweny kod od joma timo, joma timo maricho, kod jokony matimo manono. Jo, jokony matimo mamono. Nyasaye owuon, nikech ong'eyo ni en emotimo, osetimo gi gimotimo e kit ngima ng'ato, ong'eyo maber. To jok ma koro dwa ketho jo Nyasaye, ma koro gi Nyasaye ne ok bi nyalo, iselame higni adi, dak osekonyi. Nyasaye ok bi konyi. Awinjo jomoko wacho ni Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. En e muma mane? Somna, somna mumano. Ma kama ondiki Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. Koro miyo nyaka idhi many weche mag piny mondo iwuothgo ni eka iyud konyruok ni to yieno be in e kanisa in gi Nyasaye. Nyasaye mane? Nyasaye ok riw gariyo. Nyasaye en Nyasaye, kichomo Nyasaye to chom Nyasaye tir. To ka Nyasaye neno ka pek, ok inyal nyalo. Yiero en mari. Nyasaye to ok med gariyo. Kik ng'ato wuond Nyasaye medo gariyo, ok med gariyo. Nikech Muma wacho maber ni an Nyasaye ma janyiego. Onge Nyasaye moro kendo batha mipimago. To koro in idwa kawo Nyasaye ipimo gi mag piny nikech Nyasaye ineno Nyasaye ni, ni, ni weche otamo. Onge gima tek machamo Nyasaye. Muma wacho nang'o e bug Luka achiel matindo 37 ni onge matek manyalo tamo Nyasaye. To in dhano koro nikech itamo irito mondo Nyasaye otimni maber e kinde mowinjore, irokni kendo imuomori. Idwa timo gik moko e yori iwuon mok yot Nyasaye. Nyasaye nitie gi chenro mare kaka odwa timo gik moko e kind ngima dhano kata e kind ngimani. Nyasaye nitie kod chenro mare kaka odwa pango gigene maber, kaka odwa loso wechene maber, kaka odwa timoni e kit ngimani. To ang'o mirokni? Ok ibed mos rit Nyasaye. Rit Nyasaye nikech Nyasaye nitie kod kinde mare. Iyudo ka ng'ato kar rito Nyasaye to osemuomore. Moko ni be asetemo kata kanisa gini pok aneno. Itemo karang'o? To niwinjo dwol mane mane okoni ok bi timore? Dwol mane mane okoni ok bi nyalore? Som Muma, som wach Nyasaye. Owacho ni an e Nyasaye manyalo gik moko duto. To kara ito mari miwacho ni tek motamore Nyasaye ni en mane? Bas Nyasaye mane kare mirito? Nyasaye mane kare miwuotho kuome? Eh? Muma wacho ni nyaka jogo mamiyo joge Nyasaye kier dhi e timbe mamono, timo gik ma kuji ni Nyasaye, Nyasaye owuon biro lor. Miyo tang' kapok itimo gimoro. Biro lor. To jo-Misri gin ji ajiya, Muma wacho kamano. Isaya 31 matindo adek wacho ni to jo-Misri gin ji ajiya. In iwacho ne ji isungo ne ji kaka owadu nigi pesa. Be ing'e ni dhano adhana? Pesa nyalo rumo. Iwacho ne ji kaka neru en ng'ama lich. Jatelo maduong' ahinya. Be ing'e ni ofisno ng'at machielo nyalo donje? Ok en ema ogure kanyo. En dhano adhana. Jo-Misri gin ji ajiya. Dhano adhana ma kawuono nitie to kiny onge. Ilokori koro bedo godfather mari. Kare mondo ibed gi Nyasaye achiel, imedo moro ni godfather. To ng'ama kiny to tho tiiko. To kosetho, to kare godfather ni mano madhi bedo kendo. Idong' maonge father, godfather. Koro in gi ng'a? Ka en mana igene to koro in gi ng'a? Mwacho ni to jo-Misri gin ji ajiya, ok gin Nyasaye. Duong' mondo odog Nyasaye e polo malo. Ok gin Nyasaye. Gik moko ma ji ogeno mang'eny go ok gin Nyasaye. Gin agina gik moko. Igeno kuom pesa mari. Igeno kuom wuodi matiyo tich maber. Kata ka en loko oroni dola. Igeno kuome. To mowach ni en dhano adhana. En dhano adhana. Gin ji ajia. Ok gin Nyasaye. Nikech ang'o? Muya moyueyo kawuononi, Nyasaye nyalo ng'ade ka diemo wang'. Kae to ng'at migeno kuomeno ok ochak obed dhano kendo. Pok isomo Muma mifwenyo ni Herode chieng' moro achiel kane dhi dhi koro obet e kom duong' mare, ni koro odwa wuoyo kod ji. To dhano onene mana ni en Nyasaye, mochako pake ni mano ok dwond dhano, mano mana dwond Nyasaye. Pok isomo gino e Muma? Muma wacho Nyasaye nooro kudni moa e polo malo mochako chamo ringre. Mondo nyaka iye chame kapod ongima, motow kanyo motho. Nikech noparo ni en Nyasaye, en e Nyasaye. Jomoko nitie ma kama gintie giparo ni gin gin ema giromo, gin e Nyasaye. Nyasaye nitie. Gin ji ajia. Inyalo neno ng'ato kata ka iting'ore malo kama ji nitie ni en ema oneno ka gima oromo. Muma wacho ni en dhano adhana, ok en Nyasaye. Ambuochegi gin ring'o. Winjie kama mowacho, ambuoche maggi gin kaka ring'o. Donge en le? Ambuor ok en le. Ambuor ok e faras, gin le. En aena ring'o. Ok gin chuny. Kendo ka Jehova orieyo lwete, ng'ama konyo nochwanyre. Ng'ama konyo nochwanyre kendo ng'ama okony nopodh mi jogo duto nodok chien kaachiel. Donge ka koro onge? Ok ka koro onge. Muma wuoyo kuom dhano adhana. To dhano adhana ni seche ma koro weche tek, ok onyal konyi kata matin. Imiyo iwinjo ni kare osiepe nyalo weyore. Osiepni ringi maweyi. Owadu nyalo ringi maweyi. Kata mana chigi kata chuori nyalo ringi maweyi. To Nyasaye ok noweyi. Nobed kodi nikech magi nyalo weyi nikech gin ji ajia. To Nyasaye komaki momako badi, momaki kama seche weche tekie, Nyasaye no ema biro pari, Nyasaye no ibiro ringo kuome, Nyasaye no ne kar pondo mari, Nyasaye no ne kar buoro mari, Nyasaye no ne kar kut mari. Idhi luongo nyinge tikoni Jehova, amoko, weche tek kuoma. Weche tek seche machalo kamagi Nyasaye. Atim nang'o? Para. Para Nyasaye. Pare ma gima masetimo. Pare macha gi macha masetimo. Pare gima masetimo e odi Nyasaye gi chuny maler maonge mibadhi. Nyasaye para. Nyasaye nopari seche mikoro ikwamo weche tek kuomi. Ma koro king'iyo chien to ok ine gimoro, king'iyo nyime to ok ine gimoro, bathi koni king'iyo koka achwich onge gimoro, koka acham onge gimoro, idong' kendi, ichalo ng'ama odong' ei chula. Ng'ato achiel kende e chuny nam. Titing'o badi tiluongo Jehova. Tikoni Nyasaye, magi e seche ma koro ang'e ni ithinyorie. Timna maber. Para. Nyasaye biro pari. Adwa nalem kodi seche machalo kamagi. Kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. O Nyasaye ma jaber. Erokamano Jehova, e Nyasaye mangima, e Nyasaye ma ok lokre, e Nyasaye ma kawuono, ma tinende kendo ma nyaka chieng'. Waduokoni erokamano Nyasach kwe, nikech nyoro ne itimo maber, kawuono itimo maber kendo kiny nitim maber ne ng'ato. Nyasaye janeno mara alamone kendo akete e lweti mondo mi itimne maber Nyasaye. Matek mokale, mapek mok onyal ting'o. Nyasaye ma dholuo wacho ni otamo dhoge riek wacho. In ema inyalo Jehova. Nitie matek ma ji kale. Jomoko kalo kuom tuoche, jomoko kalo kuom gope, jomoko kalo kuom achaye, jomoko kalo kuom nyiera. Nyasaye to in ema inyalo nigi. Jomoko kale Nyasaye ma kata gima gicham, kata gima orwaki onge. Nyasaye in ema inyalo. Pargi e seche machalo kamagi. Aketogi e lweti Jehova. Duong' nodogni e polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Kapok iyudo Yesu, adwa ni walame kodi. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar dhood chunya. An jaricho. Ng'wonna richona duto te. Mondo mi pata iket maliw, aluwi kendo atim kaka wachni dwaro. Or Roho mari Maler mondo mi ochika e nyingi e nying Yesu ma Jawar. Amen. Asewacho nyinga kuma aye, asewacho nyaka kanisana kuma aye, taluongi e launching. Launching mar kanisa, wadhi rwako kanisa tarik auchiel Njiru along Kangundo Road, Nairobi. Duong' kod pak odog ne Jehova polo malo. Namba na en 0722 944 623 nono abiriyo ariyo ariyo ochiko ang'wen ang'wen auchiel ariyo adek. Ng'at Nyasaye go simu obiro lamo Nyasaye. Kik i flash go agoya simu. Kata kionge gi credit many mar siling apar kende tibedo mana machuok iwacho wach machuok to walamo Nyasaye to Nyasaye biro timo maber. Duong' odog ne Nyasaye e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Shalom. Ating'o bada ranyisi mar surrender achiwo chunya duto te.